Ka wayo weche mag dongruok pod otudre mana gi siasa nikech gin kamoro achiel. Ere kaka nyasi ma Madaraka Day ma ibago e kaunti ma Homa Bay dhi loso siasa mar higa 2027? Abiro wacho ni mano maber kabisa. To nitie kamoro madwa ni mondo adil bugo moro dong' e weche mag hotel ka. King'iyo distribution kaka otende ok piny luo ma winjo kosiepena gi wacho correctly kaka onego bedi. Oluwore gi dwaro. Ing'eyo otende gi te onge mar sirikal. Mak mana moko manoger Kisumo chon ka. Gin mek ji giwegi. To kadwa ya hotel to nyaka kuong adhi atim research ma mara wuon manyar kan. Mang'e ni Migori ka to welo ng'enye. To kendo welo ng'enye higa te. To Siaya ka to welo tine. Nikech welo mabiro Siaya ka gin mana ji madok e gwengegi. Gima kelo welo ma ok jo Siaya kanyo tin kabisa. Ing'e ni Siaya mokwongo en tung kocha. Koro joma biro Nyanza madwa rawo Siaya onge Siaya mogik kato koro idhi e piny Waluya. Koro welo onge kaka dobed Kisumu. Kisumu ing'e ni mwagowe. Chon kata sani kidwa dhi thuro Homa Bay ndege teri Kisumu. Samoro tieko ndalo achiel kapok idhi. Kendo kiduogo irawo Kisumu. Kendo Kisumu mantie kwata mitime gik mang'eny. Koro hotel de Kisumu nyaka ne medre. Migori be ing'e ni nyaka joma dwa dhi Tanganyika. Nyaka joma Tanganyika Migori kanye mirawe ipuke yamo. Koro miyo otende gerore. Tich sirikal e gigi te en keto lwasi maber gi chike mabeyo mag mondo timre gi kwe. Moloyo to kwe. In fact Migori di koro ber molo kako ber kane onge kwe. Kane giketo kwe moromo. Ing'e ni Migori ema kinyiso Nyanza ni chakuru koko to chakore gi Migori. Tia e Kibrit, kae to olwar Kondele, kae to olwar Homa Bay. So kwe nyalo miyo ji kelo ohala. Nitiere gimoro manotimore ndalo mane watimo ng'anyo moro mane iluongo ni Open the Savacha. Ne an gi bwana moro ma loso gas Tatu City ka. Koro nokelo wasunge moko ni dwa gero gas plant Kenya ka. To nokone ni gas plant ni kama koro ber ma onge gas plant malong'o en Kisumu mondo ti west of the Rift Valley gi Nyanza te. Koro ne wadhi kodi kaka ja Nyanza. Kane wachopo e airport Kisumu, wuok e airport mondo wachopo e town notamowa. Mang'acho ni onge gima wadhi omo Kisumu. Kama e kako chalo kata dichiel e higa to gini dhi ketho ohala. Ohala makelo 100 million per day. Kokethore ndalo ariyo to 200 million olal. Koro to kadhi e town e matek ok wakete but pipeline ka en kwe nitie kata koko ng'eny Kisumu. To kona ni mano to ber. Wanyalo timo production to ke mondo chop ne joma dwa ng'iewe to wabro timo nang'o sama koko lich kama. Nikech ing'e ni wendo kobiro to gimoyudo ka timore odiochieng' ne mowuone timore pile pile. Mane kaka ohala no nodhi ma ok odonjo Kisumu. Omiyo kaka oganda maluo nyaka wanon ni to dong wakete kwe mondo elni obi nikech wan ka joluo to mwandu wathin moko dwa los kembni madongo mwachak wandik jowa. Wawe jomoa oko obi oketo ohala mondo ndikwa. Mondo ka chi moro wambe koro wamewe yor ndiko no to wachako elni wa madongo dongo. Kato bedo ni mano deko kamano. To mar ariyo kuo ma Kenya kaendi awinjo kosiepe no wacho ni en gimo duoko wachien mano tadier. To waduto te jo Kenya te wan guilty e wach mar kuo, e wach mar corruption. Kata Homa Bay ka kidhi tiko ni joma ok jokuoge mondo olokre green, onge ng'ama de lokre green kata tiap. An green. Aye kabisa. Bedo ni nyalo bet ka endi mi wache no gima ok adier. Mano kende nyisi ni ijami badhi richo gin richo te gichalre. Ing'e ni kibiro ka minyiso wani gik motimore Homa Bay gi notimore nikech broad based. Broad based obiro kagero chiche chiegni rumo. Broad based obiro kagero pia chiegni rumo. Broad based obiro ka affordable housing irwako dirisni. Broad based obiro ka ring road osechak ger. Broad based obiro ka yo mfangano thuri matonga osechak ger. Omiyo wawe kawo gima ok gir ng'ato to waketo ne kata waere manade. Gima duong' ni Ruto noero piny Homa Bay gi piny luo mangima. Kata ka bonyo Kanyagwal ma ok wadhi time loso fingerlings kende. Idhi tim nyaka training mar blue economy projects. Ochakore ma wadhi kuno mwatimo launching
kapod wano style ma sufria ma wuothe wiwa irwako wig ma jaber tichak iumo gi sufria omiyo waywi yieri ayieni duto ni chokelo projects gi kata lwasi maber ma koro ne Raila donjo go ni emomiyo koro stadium nyalo pong' kamacha mano ayie to projects to nwachako kapok broad based obiro adieri kwa wacho to ber kata wadwa please osiepewa gi joma waketo geno kuomgi ti penjo ni nyasi modheni ere kaka obiro timo siasa ma Homa Bay mokwongo jo Homa Bay koro sepuonjore ni bedo e sirikal kelo dongruok kelo mor kelo nyasi kelo kwe gik ang'eny okelo to kuketo ni wan warito mondo ng'ato los sirikal mondo wachak gore kode to onge dongruok mabro yudo onge mor mabro yudo omiyo dhi mbele kaka makoro ibro ng'ini ng'ama koro dwa chako golo wa sirikal ni terowa kama wadhi e pap ok ji bidhi yego ni tero wan walu ng'ama ok dhi bedo ni nyalo loyo kaka ng'ini mbele ka ng'ama iluongo ni Rigathi to dhi chung aneno ka ji ok ong'eno dhi chung ng'ama biro golo wa ka ni tero wa loka kono to wabiro kone ni ne waseneno jogot go kaka Kenyatta mokwongo ne nitie loch ka Kibaki ne nitie loch ka Uhuru ne nitie loch gik mwayude bwo Ruto olo mane wayude bwo president adek go te omiyo ng'ama biro dhi ni chako luwo jogo onge nyasi ni onyisi pach joluo gi sirikal mantie kawuono nyasi ni onyisi hera magierogo broad based government moriwo oganda ma luo go oganda ma e Rift Valley emomiyo siasa mambele ka dhi lokore to gima ng'eyo ne kaka ing'e ni wan oganda luo thoth wanie chama mar ODM to joma nie chama mar ODM go gini ng'eni ok giyierre gini siemo ne gini ng'ane ini miyo tiko mandhiwa ng'ane inwa miyo tiko ma Kisumu koro giluoro piem omiyo ang'eni mbele ka gidhi kwayo ni mondo tim gimiluongo ni zoning abi ayie kamane manyalo miyo wadog sirikal ochako bedi ayie gidhi matima zoning kamane madang mi sirikal duto ni odogi mondo dongruok mosewuok ni kik chak sim kendo odhi adhiya nyime kaka odhini ta aba yiene gidhi tim zoning mondo giyier joma giyierogo mondo ting to gima jopiny nyaka ng'e ni jomo miu to onge gopu gimudhi kwayo ni gitimo onge gibiro mna ketu gi wach ma kage kacha ng'ane ng'atwa ng'ani ok ng'atwa omiyo siepna bende owacho ni riwruok mar joluo en gima ber emosemiyo wayudo gik mayudogi abi ayie gi mano kendo ne wariwore mo wachako wer moro ni odwa en jot achiel jokanyana modwa sani koko medo bedo ot achiel e sirikal miluongo ni broad based kendo koro en ot achiel ma koro nyaka joma nyi kwedo ka be koro ni e odno omiyo mane mwatwire go mondo wayud pok nogandawa mondo taonde wa odongi ing'eyo kiwacho ni gimotimore mabeni be en sustainable be en gimusiko osiko nikech infrastructure mogerie thuolo ni onge ng'ama dhi muko gi ka thuolo ni orumo kata joma nja kama gi use rech onge dhi yudo thuolo mar uso rech kata joma nja ok nyal chako ala mar idhi neno koseger piani matunga ni endi dhi kelo speedboat ne maburo tero ji Kisumu kaka taxi maburo ringo pia Homa Bay nyaka Sembo maburo dhi Kisumu chieng' moro ne awuok Homa Bay tadwa dhi kalaonde Kisumu chieng' ne mana gombo ni wabede gi speedboat mondo adhi Kisumu gi 20 minutes kar luoro Katito matiek 1.5 hours na gombo mano omiyo gombo makamano koro dhi bedo ni koro dhi tiekgi nikech investors kata mana majoluo kanitie kama meli gowe kanitie kama boat gowe to gidhi kelo gigo mano dhi kelo ala manyien ma chok wang'iyogo mano dhi kelo ndiko ji manyien mano dhi kelo mwandu maber kata mana tourism mabiro mochopo Kisumu dwa dhi Ruma National Park dhi bedo mayot nikech gidhi bedo gi experience mar ringe nam gi speedboat kendo gidhi bedo gi thuolo mar chopo kanyo mapiyo omiyo dongruok mobiro ni en okodogi en osedong ma gimotimore kawuono ni en mana climax ma mana icing on the cake tek to nosechiek chon kata kane pok broad based ochakore